Eweche matiwa Lora County Makaluo e county ma Homa Bay en migosi James Akali mabende ochunga laro kom kar chung'od bura ma Suba North gi otiko mar Federal Party of Kenya koro to notero oboke mage kaduono ero mar IBC mondo yange kata timne clearance ne yiero no ero koloso bang' chwalo obok mage go eko ka IBC migosi Akali okwayo mondo chiw thuolo ne jopiny mondo yier jotelo mabende gidwaro mopogore kod chunogi gigo kura ne jochung' mabende ochung' mana kod duond bura achiel kende kata pattern mano ero mar 6 piece kowacho ni okang' makamano ero biro chuno jopiny kod jotelo mabende ok gidwaro. Omedo jiwo oganda joluo duto mondo riwre kaachiel gibigigo kura ne moluor Raila Odinga e laro kom ker kochopo tarik 9 dwe mar 8 mar higani eri. Migosi Akali piem kod Mikai Mili Odhiambo e laro kom kar chung'od bura ma Suba North e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Kaka wuono wadwaro development ok wadhigo kura ne party, wadhigo kura ne joma nyalo konyo piny. Omiyo sama wadhigo kura wadhi ng'iyo ni to ng'a manyalo konyo piny. Wasebedo e leadership mosekalo maka wuono no tamwa nomination ne miyo direct ticket. We are not worried. We are not worried kata gimi mana 20 people direct ticket. What we need is that we appear a ballot paper and may the best candidate win. And all of them knows, and that is the reason why negitamo waniki kwadhi a ballot mar nomination mar party. Thank God ni party no koro nigi different members. One, we belong to a different party, but we know the problem of our people. One wange chandruok ma jowanigo jodalawa. Omiyo ka wabiro katu wabiro nikech chandruok ma jowanigo pok olosi. Suba North kae ma kawuono jona mimako pile mijumbe en onge. Suba North kae ma kawuono nyithindo we school ma koyud no mi CDF ten siling 5,000 nyathi mok nyal siling 5,000 ok tiek form 1 to form 4, and you can confirm from the fee structure ma the government. Suba North kae adwana nyisu ni onge security office